Manyakwar Mgajwang'a tiri nyaka e kaunti ma Migori kama chenro mar jolo jo ohala ma mine timo. Mano mar ohand rech e kaunti ma Migori medore e kaunti no. Ka bende giselando okenge mopogore opogore makonyo ngima minego. Ma itimo mar duoko chien lal ma giyudo kaluwore kod midhiero ma gikale e ohandgigo. George Juma lerono mathoth. Ohala mar uso del e yor terruok ma iwilo kod rech ma bende dho ngere dendo kaka sex for fish e alwora mar Nam Lolwe ok en gino ma wendo kata matin. Jolupo go macho mabet e achiel e yor terruok kod moko kuom mine mondo eka migi rech ong'ere kaka joboya e alwora mar Nam Lolwe. Entie, but en in silent, ok owuog oko open nikech wach mar stigma. Ji mang'eny ok oyie wache, but en gima nitie nikech nitie ibo yudo ka e nam nitie ng'ama iluongo ni jaboya. Jaboya en dhok machielo iwacho ni jabocha. En ng'ama dhi, en ng'ama ibo yudo ni nitie ng'ama dhi ei pi to kosegolo rech mobiro go oko to nitie ng'ama omiyo. Koro ng'ama omiyo ni ema refer kaka jabocha. Nonro mathoth ma osetim e alwora mar Nam Lolwe yango ni ohala ni mar uso del ka iwilo kod rech biro nikech chan mathoth joma mine matimo ohala mar rech koro odakie. Circumstance nyalo miyo, nyalo chune nikech en owuon ong'iyo ni ere kaka onyalo dago, ere kaka onyalo dak e kit ngimane mondo mi en be o manage economic situation. Ibiro yudo ka nitie elements of sexual intercourse mamiyo mano timore. For International Women's Day, Mama Agnes Ochilo nomiyo mine e groups ka groups e county mangina, county 8, nomiyo mine ng'ato ka ng'ato siling 250,000 mondo gichak pidho rech. Kaeto ginyalo loso families, gibedo maber, giyudo chiemo ma gichamo moromo, to kendo ginyalo bende kawo rech gi gidhi giuso maoko ma ok gitiyo gi middlemen, ma some of them be samoro kwayo gi sex for fish makelo negi tuoche kod chandruok gachiedh nade mang'eny. Nonro mane otim higa mokalo e dho wadhno mar Muhuru Bay kaachiel kod Sori, riwruogno mar World Fish ne oyango ni ohala mar uso del ka wilo kod rech pod medore e dho wedhe, to ahinya e sechegi ma nweng'o mag oganda koro dok piny. There is an increase in diseases, which was also noted by the population that we interviewed. Issues of gender, meaning that because of scarcity of fish, the women who are fish sale trader find themselves that they have to compromise some of their moral values in order to get fish from these fisher folks. Which is not, some of them, this is not what they wanted, but they find that this is a culture that is going on, and if they want to get that fish, they have to compromise, and they call it nyaboya. Ohala ni osetudi kod midhiero mathoth ma oting'o medruok mag landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech e alwora mar Nam Lolwe. So you realize that if I am a woman and I'm vulnerable and I'm not in a position of buying fish to probably go and prepare it for my children or to probably go and sell it to other consumers, you find a woman giving in to sex so that they are given fish. And in the process, an increased transmission rate of HIV and other sexually transmitted diseases. So as a county, we are working with the fisherfolk population to ensure that they are reached with the information on HIV transmission and acquisition, and they're also given preventive measures. Penjo maduong' en ni ang'o ma inyalo tim mar tieko ohala ni ma bende osebedo ka koro kelo midhiero mathoth to ahinya joma mine mang'awo. Sometimes even they don't have income to be able to take care of their children. The gender department, there are many climate mitigation activities that are going on. And that is why the women are being put into groups so that they are empowered, they can come up with some businesses, they can come up with activities. And us as researchers working for development, working to improve the livelihood of the fisher communities, we found that there are several interventions that we can start to work. Found that as an intermediate step, as a pilot phase, it's important to think of at least one node of the value chain. George Juma, Ramogi TV, Migori. Higa 1.5 nyaka ne jodak ma Nairobi yier.